ochopo kanyo, gi jaode Kamila bende nitiere kanyo, aneno ka jotend migepe bende Musalia Mudavadi nitiere kanyo gi jaode, jatend piny Kenya William Ruto bende onego bende donjo kanyo daka matin apani ene mang'eye neno chien kuchocha gi jaode bende Rachel Ruto. Gibedo migago ma midhiambo giluongo jotelo duto mang'eny mantiere kanyo, nyaka jatend ODM gi Azimio en Raila Odinga embe nitiere kanyo, aneno ka Cleophas Malala Giri bende nitiere kanyo, gin jotelo mopogore mobiro kamoro achiel mondo giyud migago ma midhiambo, gi Kingi Charles mar adek bende seche mobiro e wuodhege mar ndalo 4 e dala mar Kenya kaendi. Sani to mano gin kar jot ma jatend piny Kenya men William Ruto man State House. Daktari, waduogo e wach mar Dr. William Ruto men jatend piny Kenya. In kiisume paro, ding'ise ni ang'o ma koro nego kete mbele mar Kingi Charles mar adek ka king'iyo gi gima dhi mbele piny ka sani? Erokamano ahinya. Mokwongo yiena wachie gimoro achiel kapok adhi e penjo no. Dhi mbele. Aparo ni jotendwa onyiso picha maber. Nikech aneno kata mana jaduong' Raila Odinga bende ochopo e budho no ero. Mano nyiso kido maber mar oganda. Ma kata debed mana ni nitiere gimoro ma ne wachwanyore kodi mokalo, to wawacho ni mokalo waket kando mondo wadhi mbele. Aparo ni en very good show ma jotendwa nyiso. Mondo adhi koro e penjo mi penja Trevor. Gima paro ni oningo jatendwa Ker William Ruto omi pek moloyo en kaka wanyalo jumpstart uchumi marwa. Adieri uchumi marwa odhi piny, to pinje machalo kaka Uingereza gin very, very strategic partners manyalo konyowa ma uchumi marwa wabed kod dongruok. Economy depend so much e ohala manie piny, kit piny gi piny machielo. To ing'eyo ni nyaka corona ne bedie, nitiyo elni ma odok piny sana. Ohala kaka nineno mar horticulture, mago ne odok piny. To mago e kuonde mane Kenya ne yude pesa ma wanyalo bedogo ka warango economy. Koro gik manyalo wacho ni wanyalo keto ne mise motegno en achiel kaka wanyalo chiero uchumi marwa. Mar ariyo gin weche mag arita kwe. Arita kwe en gima duong' sana. And piny kaka Uingereza en piny maduong' mantiere gi a lot of resources, to ginyalo konyowa e arita kwe, especially area machalo kaka the coastal region, area ma okava boundary marwa gi Somali. Nikech ing'e ni gin tiere gi mashinde manyalo konyo e surveillance along the border region, kendo nyalo konyo ma wabedi, nikech ing'e ni piny ok nyal dongore ka kwe onge. Omiyo ka wanyalo keto mbele weche mag kwe, kaka wanyalo support jok manie e industry mar arita kwe, the military, the police, the intelligence, gi a lot of infrastructure ma waketo e border, things like the drones ma watimogo surveillance e border. Aparo ni kanyo wanyalo binene kata bana gik machalo kaka tourism, kendo inyalo yudo ka kendo koro chako idho malo, to Kenya bro bedo wabom na dok kama ne wantiere acho. Koro aparo ni mago e gik ma oningo omi pek zaidi. Daktari Martin Odhiambo, Ouma, japuonj weche matudruok mar